Nakoro Ramogi kowere kod mago mag chamo mo Mombasa kocha to koro wang'e mago motende gi weche mag jiwo chiemo e pacho kaka yo mar kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi. Kar timo nonro e weche mag pur mar Kalro bade malupe kaunti ma Busia ochakaenga chenro mar higni 5 mar loso kothe mabiro nyak kata obedo ni nitiere lokruok mar kor lwasi e gwenge ma Imbo mar piny Kenya. Kalore kod apisa ma ochung'ne timo nonro ewi kothe Linet Nasiroli Navangi. Riwruogno mar Kalro alupe osepudho mar loso kothe ne jopur e kaunti ma Busia. Joiso duor nigi ler mar wach. E puodhoni mar eka 8, chenro mar pidho ganda mar soya ochakore ayanga ka ikindeni makoth dhi nyime gi chwe. Kilo 64,000 mar oganda mar soya igeno ni biro nyak ka tan mamoko 20 to igeno ni biro nyak kaka koth biro medo chwe e thuolo mabiro. Jopur mohewa 10,000 igeno ni biro yudo ohala bang' nyiewo kothe manyasani. Nasiroli wacho ni dwaro margi kaka bad migawo mar sirikal en loso kothe motimne nonro makare manyalo nyak kata obedo ni nitiere lokruok e chal mar kor lwasi. Gino mabiro miyo jopur e kaunti ma Busia kod gwenge mamoko mag Imbo mar Kenya yudo yuto maber. Whatever that we are doing right now in this field is a production of certified seed. We have the capacity to produce seed whereby we have almost 200 acres of land, and some of these 200 acres of land is not under any utilization. And also we are near a river whereby if there is drought, we can still do some irrigation. Moko kuom chiemo migeno ni biro pidhi e chenrono mar higni 5 oriwo bel, omuogo, rabuon, njugu kod olemo. Kata kamano, Nasiroli wacho ni achiedhnade maduong' en ni thoth jopur e gwenge mag Imbo mar Kenya ohero pidho kothe ma ok opuodhi, gino mamiyo giyudo keyo matin. Owacho ni kar timo nonro no temo matek mar chiwo puonj makare ne jopur ewi kothe magiloso manyalo nyak nyadiriyo kata obedo ni nitiere lokruok e kor lwasi. Bende ojiwo jopur otim nonro ewi lo kapok gipitho, kowacho ni lo e kaunti ma Busia nigi kwiri mang'eny mar acid mathiro nyak mar chiemo. Some enterprises that we were given or were selected for this region, and that is soybean production, finger millet, sorghum production, cassava production, sweet potato production, and fruit trees, and also groundnuts. Why? Because this area of Busia, these are some of the crops that are grown in plenty. Apisa mar Kalro John Ilabonga bende ojiwo jopur owuogo ko oternegi lo manie puothegi mondo opim lobno kaka yorno mar tiegogi ewi mbolea monego giti godo kaachiel kod chiemo manyalo dongo maber e lo makamano. This seed actually we are planting it for promotion of clean planting material to our farmers. Also as an income generation for Kalro centers for sustainability. Yeah, for pH, actually what we are doing, we are also trying to educate our farmers. We have a very modernized lab here for soil testing. So what we normally do when we have like open days, farmers field days, actually we educate our farmers. We educate our farmers and tell them that they can come around and their soils can be tested. So the whole component of soil testing, we test it at 1,000 for a farmer. So after that, then we can see that after the recommendation, after the soil has been tested, the recommendation have been given out, then a farmer is advised appropriately on how he should use his piece of land. Joyce Oduor, Ramogi TV.